bango moro Oginga Odinga Street. Ang' asome gi Kiswahili. Kosa loke, waloke kaka ondike, ang' iloke kiwuoyo. Wacho ka nimekupa ukiwa gerezani, nimekupa tena ukiwa kiwete. Bado unaniita mjinga. Jogi nok owuok oko. Ma message mane iketo kar kacha then giwacho ni Luos for peace. No more maandamanos. Mago billboards mopogore opogore gi banners manoket Kisumu odiochieng' manyoro. E kindego Meru, Nyeri, mano kama ne gintiere e konde mopogore opogore. Kawuono ino it gazet mokwongo mar Daily Nation en Karatina town e kama ng'anyo nomake mach. E counties wa ji oyudo dok chien. To Gen Z emiwacho ni ere mane obuogo mar wuok oko chieng' ng'anyo mar Sabasaba. Jo Sabasaba to wacho ni gin gidhi kanye? Kamkunji. Gen Z gi paro ma gintiere godo. Dipo ni gin e jok mok winj sirkal koso sirkal timo gik moko nus nus manya miyo gikoso geno. Erokamano Cleophas. Mokwongo amor gi jo Kisumu. Ok Kisumu kende, the entire Luo Nyanza. Back to your point. Ing'e ni Cleophas, lweny mar siasa kigoyo tung'iyo ubedo gi clear objectives with clear leadership. Kane Mau Mau biro, ne clear objectives mane gin go with leadership margi ni ok wadwar wazungu, wadwar ni Kenya mondo obed ruled by Kenyans. Iwinjo? Ma ne gi achieve gima ne gidwaro. Kane wabiro e the second multipartyism ma biro kane, manotel gi Raila Amolo Odinga, Paul Muite, James Bob, Agri Orengo, ne gidwaro the rebirth of multi-party democracy. Ne nitie gima ne gidwaro with clear objectives. Ne gin gi clear leadership. King'iyo Gen Z manobiro mane wan gi finance bill mar 2023-2024, ne ok gidwar finance bill no. Ne gin gima nyalo nenore kata kaka Okindo Ojuka ne ok adwar kaka bill no. But ne gin gi clear objectives. Koro apenji niya sani Cleophas, nitie innocent Kenyan ma samoro biro timo hustling Nairobi, ma mano e gima otimo. Ochiemo from hand to mouth. Itame ni kik odhi e tich nikech idwaro mondo odhi e barabara. Nitie miyo moro matuo from Thika, idwa nokele Nairobi, idino barabara. Surely, mano be gima koro ineno konyalo tero anywhere. To kuma apogora gi osiepna Agwanda ni kik jogi jowa matindo gi magi a youths maonge gi clear path, ok ging'e history kuma waaye, kuma wadhiye, kuma koro wachope. Nikech ing'e ni mondo i thrive kata in a family, nyaka ing'e kuma iseaye, kuma igike, kuma idhi, dream mari midwa ni ichope. Lweny mwago kani en lweny maonge olemo moro amora in the rest of Kenyans. Nitiere jok mose organize demo. Raila Amolo Odinga osetelo ne demo mang'eny kabisa. Onge chieng' ma Raila Amolo Odinga osedhi e parliament mogombo mondo owang' parliament. Onge chieng' ma Raila Amolo Odinga osedhi nyaka State House nodwa wacho ni odwa golo Ruto mondo wawit oko. Onge chieng' ma kamano. Onge chieng' ma Raila Amolo Odinga ose jogene mosedhi nyaka e bengi moturo nyaka supermarket ni wan mano e gima wadwaro. Mano ok en demo, mano gima nyalo konyo jopiny. Emomiyo aungana gi jadolo. Ing'e ng'ama jadolo neno mabor, tiyo gi spirit mag jodongo, mag Nyasaye. Onge yo ma we can thrive ma wa transform Kenya. Nikech one, wan gi unemployment issue kae, right? Jogo dhi sikul mang'eny kabisa kaka Gwanda wachono nikech Kibaki. Two, wadwaro investments Kenya kae kaka gidwaro no. Wadwaro mondo wabed gi piny maonge corruption. Koko mwago ni ok nyal solve gik ma gidwaro gi te. Gik manyalo solve gik ma gidwaro gi te en mana ka ji obedo piny ma ji obedo gi amicable dialogue ma iwuoyo kodgi tiwinjo pach with clear leadership. Tiwinjo ka giwacho ni gin en team maonge leader, en team